Maromo timbe 5 osedonjo e round mar quarter final mar Ongola Super Cup madhi nyime alap ma Pala Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay. Tuke mag round mar timbe 16 otugo kawuono. Timbe ma oyombo kawuono madhi e quarter final gin kaka Talanta FC, Sungura BFC, Sungura AFC, BBC FC, Oduogo FC 1 kod Akala FC. Tuke mag Ongola Super Cup osir kod Victor Ongola ibiro go final mare chieng' Jumapil e alap ma Pala bang' tuke mag quarter final kod nus final ma idhi go odiochieng' ma kiny. Katikati mwa uwanja anasema tosha, kipindi cha kwanza tosha. Bas, mane kama we chenro marwa mar Wi Morero kamano.